Riwruoge mang'iyo ratiro mag joma mine e kaunti ma Siaya ochako keto e tim chenro mar sirikal mar bero ngima rowere e weche nyodo kokalo e skunde kod kuonde thieth ma pacho kaka yor duoko chien iye moiw. Lwenje mag kit chuech kaachiel kod medruok kute mag ayaki. Riwruogego ka oriwore kod sirikand kaunti ma Siaya kokalo e migawo mar thieth kod sir mar Fawe Kenya oriwore mar tiego rowere manyiri ng'eyo ratirogi e weche nyodo kod thieth. Kaulos romo manobagi magawa more kar chung' od bura ma Lego Usonga, coordinator mar thieth Ezekiel Ojuang olero ni gigeto duoko chien kwan mar iye moiw ma sani ochopo 21% e kaunti no ma Siaya. Apart from nyithindo matindo gi kata teenagers gi, wataget bende jonyuol gi kata caretakers magidak kodo mondo watem explain gi kata wakony gi kik ging'e kaka ginyalo geng'o mondo nyithindo gi kik yud iyegi. To be moseyudo to programs mwantie kodo i sirikal ma Siaya County temo mondo duok gi back to school mondo gidhi mbele kod sombgi mondo gichop mahitaji margi kaluwore kod somo ma gintie kodo. Ng'enygi wapuonjogi about growth and development, be ipuonjogi about menstrual cycle, ipuonjogi about how they can prevent HIV and STIs. Sani watemo loso policy moro miluongo ni response and prevention to gender and sexual based violence mabiro konyowa mondo wabed gi structure maber ma wanyalo address go ka nyathi omako ich o ka ng'ato nindo gi nyathi wanyalo timo nang'o. Nikech sani structure malong'o ema onge to everybody timo gima ginyalo timo e department margi. We are supposed to cover 25 schools. So far we've covered 10. So it's 15 to go. We are supposed to cover the whole 6 sub-counties of Siaya counties. We've covered 4. So we have 2 to go. So maybe before the end of the year, we should be done with the rolling out of the guide.